Yes, mage makelo problem. Ang'o makelo rem maro ka in iwuon se biro gi design, jalonyo se biro gi design mowacho ni my specifications magi madwano mondo mi obed ka, mindiko maler ni chuma ma winjo bed ni tika en mage bor gi winjo bed ni bedo kama ka, winjo bed ni twege kama, winjo bed ni tudo gi kama. Ang'o matimore momiyo gajruok chako duogo bede? Gajruok biro bedo kara kopo ni project ko bedo supervised gi consultant. Gedo nitie diriyo, nitie kama wan gi civil and structural engineers to gi kama wan gi architects. Architects wathoro bede udi. To kama odokor ga daraja, dam, footpath, footbridge, mago civil engineers work. Gine mage timo mano. However, gin gik moko ma related. Yes. Koro anyalo wache kodokor ka kono. And mana designing, proper designing, materials mitiyogo, and supervision. Supervision is very key. Koki dhi supervision, to gik moko nyalo timo, nyalo dhi mopogore. Kako time. Nyaka gi sani, king'iyo